Live chenro mari mar Kuku Mar Wach en chieng tich adek machielo kendo bang' penjo WhatsApp group kachielo koda gi Facebook page marwa nito migosi Steve owete odhi kar kanye. In fact moko kuom paro ni wach manyicha nokoyudo ticket mar ODM koso wach manino yombe ticket mar ODM omiyo lal kama neang. Steve ywak ni wane mapok waluonge mondo bi kae wamanye oyie kendo nitiere chendo kawuono mare wacho pachi maonge luoro to nikech wan wadich kod poma magolo Kenya ka kadhi mbele weche nitiere mathoth mokalo janeno ma Lolwe Tv achiel kuomgi en wach ni mar independent candidate masani koro biro mathoth ahinya e gwenge makaluo. Ang'o matimo dibed ni ODM wito teku mare koso nitiere lwedo moro ma opondo masamoro ji ok ne kachiel to koda ka gi wach ni mar team mar moluor Jack Nyanungo Ranguma kaka dwaro bedo governor mar adek Kisumu County. Ang'o mano okotimo chien monyalo timo sani kweth masire duond migosi Uya Kalausi nyoro ka nitiere nyakaluno moro gwenge makaluo kod tipo moro nowacho nene onge ng'ama ginyalo pime godo gisepime kod governor Nyong'o to neno ka Nyong'o oyudo atamalo 2 ewi 10. Mheshimiwa Steve nene nadi kachiel to koda gi campaign team mar moluor Raila Amolo Odinga onene nadi Kalonzo Musyoka dwaro lemo 5 mag tend migepe kura magi kachiel kod dwaro magi bende nyalo kete ratil to kon mane mapek ne wadgi. Achako chendo niri live migosi Steve owete e Kuku Mar Wach. Mweshi dhinade bara? Adhi maber ano. Ingema. On a lighter note, ina chiel kum joma nodo moko yudo ticket. Magi kore ka inyalo pim kod flower makore kolne pi. Kore kama do nyelni kadhi bedo jadong. Gini karne mogo nitiere mheshimiwa. Aron siasa oken gir thogi kuop. And joma mang'eny kawo siasa kaka gino ma kokiyudo. Yes. To koro ngima rumo. Adana wachni ni en gino maber. Mondo jopiny omi telo, mondo itelnegi. And kaponi okotimore maber miyudo thuolo miweyo bedo gi gima nyiche timo. To iyo kawo thuolo ni ikawe gero kamano. Yes. Tiwe mondo ng'ama chielo moyudo thuolo mondo oti. Nikech ibiro pimi wacho ni sembe ipimo gi nyamin gi. Yes. To kokidwa weyo ne jowadu thuolo mondo oti. Tieni kokiero tend joma moko to in bende tendi ok nyal ler. Koro I believe ni the term manyocha yudo mokwongo. Yes. Gik masetimo nitie. Yes. And gigo ema biro bedo kaka legacy mara. Yes. And tenda awacho ne jokoluo East manomiya thuolo. Nitie gik minyalo siem, minyalo ne. Ang'o minyalo siem jedo? Anyalo wacho ni kidhi Koluo East ibiro yudo hospital. Yes. Nitiere obino. Wagero morumo. Kidhi Chiga dispensary ibiro yudo kwagero maternity wing. Orumo manyoseger nyaka septic tank. Udong mna keto na equipment. Manyo wasekete budget midhi tim. Kidhi Angola inyalo paro the market place mane paps and there a very good market. Yes. Mwasegero nyakecho one go office mar ward ma initially all no tigo as an office not even improvement ma anan ngata chiel kuom jogo ma MCA ma kose yier dwe mar 8 tarik 9 to ngamo yier bang ndala 14 ko chamo muma to biro ta hand over new office mondo dhi mbele so watimo mano aikora I'm ready kara sama we kod ni an na seyie ni ngame biro gina biro hand ne over. Yes. Because onge kaka Koluo East nyalo bedo maduong, nyalo bedo matin ngata chiel bedo maduong moloye. Mheshimiwa iwacho gi mathoth jo siasa mang'eny ok tim jadong. Iwacho mar nikech osingini lemo moro telo mar governor mosiepni kapono dok. Kosi wacho mar nikech ok ineni en ketho pesa kendo. Kosi wacho mar nikech yieni no loyi ratiro onge tiende ywari gini kendo. Ok adwa ni mondo adogi weche mag yiero mar ODM. Yes. Kech yiero mar ODM adiri makende. Ne nitiere chochni mang'eny. Yes. And chochni gi ne omiyo ok inyal ng'eyo ni ng'ato nyalo wacho ni oyombi kata ok oyombi. To once the results osewuok gi gik mane nitiere go ngima nyaka dhi mbele. Nine ni ka deep state kendo moko kuomi mane wuotho kodi machiegni ne wacho ni gin tiere kod otiko governor de mana miyo gi kesa mimi mari jedo mabene paro atiende kanyero. Ang'o mano timore ne deep state jedo? Aro nado wacho ni onge deep state. Na nyisi kata kapok wadhi mbele. Yes. Ndalo no ji wacho ni nitie jomedhi miyo tiko wan kumiyo but nanyiso gi ni onge ng'ama osechiko tiko. Because ang'eyo yiero mar ODM. Yes. National Elections Board. Yes. Had a very good idea. Mondo nwadhi digital. And I think aparo gi pacha ni mane kumonego bed nwabro dhiye. But nikech Kenya nigi problem. The cancer machamo Kenya ka en corruption. Yes. And corruption weche mag mibadhi omako Kenya ma very deep. Ka gino yudo ni gini nitie kaka inyalo tugo kode matin. Yes. They messed it up. Yes. But nikech kumwa ae bor wuoth mwasewuotho from 2005 to now
ODM has been in existence. Magada parties mane ODM ochakogo. Ng'eny gi oselal. Mheshimiwa, ng'ato mawinji sani wacho ni gik miwacho gieki. Ka ineno ni kura ne rochochni moro beti, ineno ni kura gik moko nok otimo yo makare, ng'ato donjo system cha ne mano ketho system cha. Ang'eni ni wach ma ji noseweyo kendo kono bende go mbaka malach anya, but ang'o mondo dhi manyo ratiro mari kendo miyo jogi kuma johera magi ratiro mar biro kata gi independent kendo jaduong'. Kata miyo gi direction ni ko timuru kama. Adwa na nyisi gimoro achiel Aaron. Yes. Mang'eny ji ok ong'eyo. Dwaro ni mondo Kenya nobed gi multi party. Yes. Was not an easy thing. Ok nen gima yot. Anyalo paro higa mar 90 ka atimo klas 12 higa mar 90. Yes. Ndalo mane ineno ka Kuku gere, James Agro Rengo gere, joma sani koro kama ne Raila Amolo Odinga gere, Moi nomako piny nyamafwanda. And mondo ni wachi kata ni dwa bedo gimoro amora ni multi party no kende. Ne miyo Kibaki makoro thonyo soke chunye kama ber. Nowacho ni golo Moi gi Kanu e telo. Ichalo ng'ama dwa ng'ado Mgumo Timo sebedo higni miadi. Yes. It looked an impossibility. Yes. And people died. You know so. Yes. Martha Karua gere makoro kawuono Nyasaye oting'o malo mobedo dwa bedo deputy president ne. Yes. King'eyo Wangari Maathai. Yes. Ne goji literally. Ndaya gere. Yes. So when ng'eyo kuma ji oaye, ok wadwa her mondo wadog chien kwa wacho ni multi party en gima nono. But individuals dok chien mheshimiwa, samidhi independent ka demokrasia nitiere kendo thuolo mang'eny nitiere ma jopiny mondo gochini. Ok en duoko Kenya chien. In fact, en tero Kenya mbele. Adwa na yien awachni niya. Yes. We have become of age. Yes. And we are very tolerant. Sama wuoyo kodi ni kawuono, ji wayie. Joma ero party, joma winjo ka party ni nodware gi remo, nyalo wacho ni ok adwa we gima nasetimo nade mwayudo. Yes. To jogo ma bende neno ni nitiere democratic space, imiyo gi thuolo mondo koro mano momiyo the rise mar independent candidates mang'eny. Nikech democratic space nitie. To kipania ni democratic space no biro na silver platter. En gima nomany. And we must also safeguard. Nyakwa tem mondo wachiel the democracy mwaseyudo ni kik odog chien. Omiyo nyakwa bet waked matek mondo parties wa mantie obed strong. Nya winjo just couple kidogo. Nya winjo ka Murkomen wuoyo ne joggi very strongly. Ko wacho no se wuoyo gosiepene matin mong'eyo ni en adieri ni jopiny nyalo herogi. To for the interest of the party, nikech ka giloso sirikal kata kaponi kaka ODM wan mone Azimio waloso sirikal, teko mar party modhi kucha and the number of candidates ma utero mane teko party. Jo muchung kar kendgi mondo ni independent candidates gin gi ratiro mar dhi wacho kuma gidwa dho. To kata kiyiero mana jatelo mar kundi mag jomo dhi e od bura, the independent ok nyal yier to en ok oyier. Kanda adonjo assembly ka to wayiero majority leader, ing'iyo party mobiro gi members mang'eny. Ne wan gi jo independent, gin ok gigo kura ne majority leader, ok gigo ne majority whip, to kata mana kombe machalo manyo to wabete mag budget and appropriations committee. Ok ginyal share unless ni the party mo feel ni ng'ani is sympathetic to us, wamiye gimoro mondo timre nade. Ok iwuog gi teko. So inie kacha to joma noteri koro in ka midwaro gimoro kata committee midwaro kata telo mag assembly in koro kinyati mo nade, and that happens even to the national government and to the Senate. Yana penji magi kizungu mheshimiwa. What is more important? Tiyo neja penj kidhi kon independent kusubete lemo kine bunge mar mondo mi lemo moro minyalo ringo gi mtoka moro kata dwaro mari to kod dwaro mara japenj. Which of a way is the other? Adwa na nyisi ni dwaro mara en ni mondo atine japiny. Itiyo ne japiny nang'o? Kuyieri mondo idhi tine japiny. Ok idonji kata tiwuotho chapa ka ng'ama dhi e chote yawo to bet titimo gimitimo tiwuok. Nitiere structure mitimo go gik moko. Nitie committee. Kamiyale wach. Kamipoge. Ing'eni samipogo pesa. To in ja committee ni inyalo wacho pach jou ka ng'ama chielo monge committee no pok otimo ang'o okelo dwach jogo. Can you winjo maber? Ka in majority leader. It's not about the vehicle. It's about the privilege. In a lead the business of the government. Manyiso ni lemo mag od bura gi gin lemo mochuno kata lemo gi kuma ntiere kodaka gi ngadho margi. Gin ndathgi. Emomiyo idwaro ni sama ng'at wuodhi moyudo gimoro to nitie gimo nyalo gemo kata sama ipogo ji. Nanyalo wacho ni kanoyiera kaka member of county assembly ma represent Kolwa East. To kachaka donjo assembly tayudo kom mar budget and appropriations committee mar manyonge. Mar manyonge.
To wawacho gi governor, ayudo thuolo maber ga ni governor in achiel kuom jogo mane no bet piny kikelo weche mag devolution. Nyaka koro waket pesa dhine ward ka ward. Mondo jogo mano pingo wa gi jogo mano ko pingo wa. Wan jo Kisumu. Neno wagoyo kora ne Uhuru Kenyatta. But jo national government ok nyal tamo wa haki wa. Sami pogo pesa mabiro ne Kisumu County. Okay. Wadani pesa no kuchope Kisumu County ka. To the 35 wards Maloso County. Gin bende ward ka ward nyaka yud haki gi. To kama actually Steve, what you are saying is the truth. That is the essence of devolution. Talking of jogi kiyudo haki margi. Independent candidate segwenge makaluo. Kwan wangni odhi malo moinga kosega bede thuolo mokalo chien. Ang'o matimore mheshimiwa? Mani tie nikech the democratic space marwa is getting larger. And we are becoming more tolerant. Kane multi-party chakore up to date, nentie ndalo mano kinyal wacho ni kada ja party moro. But today, wanyalo dhi kendo nyalo chunga acha ni wan kor wapingo sirikal watingo kama. Mano iso ni demokrasia marwa dongo. And wabedo gi geno ni nyakwa bed tolerant. Nyakwa yie mondo jogo man gi divergent opinions omigi space. But one thing madwa nyisi ni gimachielo ni kasama yiero kotimore maber to ji bedo gi ichwa kendo ji kwedore kendo ji botore kendo giwacho ni wan koro gino watimo nade waweye. But the point is bang ndalo moko ka ji comes to reality to yudo ni ok en mane ODM kende. Jo UDA kucha ywak, jo Jubilee kucha ywak, because gini en tiere ni idwaro kom to struggle madhi mbele ni en struggle ma ngata chiele manyaka wuog oko. Kini UDA to kata ka ywak mheshimiwa gi luoro makende gin ok ne gin koda gi jog gi mane gidwaro mondo mi obed. Waneno ka nyako CP deputy president machiegni koda ahinya no lwar piny nikech wacho ni yiero margi ne en free and fair, iloyo imi oloyi idong. And mano is the same thing. No, mano mamiyo kata kama weni. No, maro ODM nitiere jo. And ODM sani. Nyong'o is a very senior member of ODM. And people are very close to me watching your deep state. A number of us fell out. But I'm just telling you. What party leader? But you see, at machigni korija komano lwar piny. There are so many. Nomination. Makwa dok chien. Ibro yudo niya. One thing ODM temo nyotemo avoid. Nyoko dwa that backlash. Mondo ni no adhiyo maya emo meneno there was a lot of direct consensus. Okay, there was building of consensus. There was the direct ticket. Mondo no kel kwe ni kaponi neno ka you are strong enough. Can you build consensus? I want to give you an example. Mara Homa Bay, for instance. Inano kama Gwanga even the other time was a very strong candidate. But can you get gipin magriso out? What you know ka Gladys Emadi Bedo no governor. Ananya Lobedo no deputy. They agreed. Kuru they are moving as a team because Homa Bay County needs their leadership. So it's good to build consensus. And I remember coming to the National Delegates Convention. Those are some of the things Manuel deliberate on. Ni mando kiko bit gi backlash. Because the opposition marwa were only waiting for backlash. Mondo gwati ni odo muneno ka party wote manan. But I don't know what ni kata mane stronghold konde mag ODA gi the other people Muchung, Jubilee and the rest. They also have their issues. Ji gore man tijo macho no magi and all those kind of things. Our democracy as Africans and as Kenyans wokwacho pe level minyalo wacho ni this thing is so good my everybody would say we have kata mana the national the general elections were the end. Podibro wijo kaji wacho ni things are not correct. Nitiere gik moko ma pod ok wachope. Ma with the time, joma timo elections, joma officials ka, samoro ng'ato dwa nogo kura. To wacho ni an adwaro Steve. To ng'ama konye goyo, to keto ng'ama timore nade, ema odwaro. And maybe you're not able to neno. Ni gima ng'ani otimo is wrong. Penjo moro nitiere mheshimiwa king'iyo mbi mar ODM e gwenge makaluo ODM wito mbi mare koso ODM pod nitiere kare kachiel kod wach mar team mar migosi Jack Nyanogora Nguma ineno ginade gichalo kagima giolo koyo e party machielo mar governor to kweth mar governor binacho ni wan ga diere gibinacho ni oyo ongera Nguma kod gi chance e siasa ma Kisumu in terms of yiere. Hold up live e Chenro mar Kuku Mar Wach migosi Steve Owete en MCA Morito Kisumu East Kisumu
Kolwa East, sorry, Yes, in Kisumu Kolwa East. East, mantiere Kisumu East live chenro mari mar Kuku Mar Wach. Kwano mare mar siasa mambele chala nikech jokolwa chiko itigi marunyo ni toy pod entiere ngwech koso ang'o mabiro bedo siasa ma Kisumu koso kodhi bedo live chenro mari mar Kuku Mar Wach. Bang' nyiro macho kende kikitemuro remote kata matindo nikech kore ka chal ka gimo chakore gi tiende. Achiel kachiel tipo mari mar Lolwe TV gini en marwa migosi Steve Owete pothu no penye tang'omio Steve ok bie chendra ang'o motimore to bende wapenye ni koso wach mani oonge debe ni reo kubi to wache ni Haron une kulunga ne tabiro mondo miago mbaka kod jo page live chenro mari mar Kuku Mar Wach. In fact mheshimiwa kikwe wil moko penje dito moving forward wadhi neno mheshimiwa Steve Karkanye dano ne moranya koda kagi debates magi assembly kichung ne siro gimoro isiro maka dong modeloga na chiel dong kod wadhi neno Steve Karkanye but kapoko bire manero penje mapenje chande ODM uito mbiwe gwenge makaluo koso mheshimiwa neno kama mheshimiwa His Excellency Governor Colin Rasanga na dhano ngurne siaya won pargi mheshimiwa Gladys Wanga dhano na ngurne karachonyo osiepni kendo mheshimiwa Luranya mheshimiwa Dui Nyang nyocha nogone koko ngurne gwenge kumag Manyata ang'o matimore mheshimiwa koso ng'ato siaya adwane wachni gimoro achiel yes Haron yes kichako gi Rasanga apana Rasanga nyodhi nyasi yes alego yes and samidhi alaskar Sanga chances are ni to support Atandi yes and supporters mag Atandi samoro ok ne mor kode koro ka nyasi mar Atandi dhi mbele to bire nikech Dr. Burugiri nyani Kanya and other leaders samoro just a section of supporters mag joga opponent ng'ama nchoko ere nyalo gone koko and en okogone koko kaka ODM nikech function mane ni Kanya no ne mar ODM onge nok en mar ja independent ok ne en mar ja MDC ne en mar ODM and people can disagree ni banin Aaron inokin ngatwa kwado ni wuok inokin ngatwa so that has got nothing to do with the party. George Wanga yes main jaode Gladys yes mado bedo governor ma Homa Bay yes is not a politician yes. Okay ja siasa jaode ja siasa so some but the fact I just want to tell you the fact ne pengo gimowacho mheshimiwa the thing here is the content is the content the issue of ngat mutingo the content what I tell you nitija siasa yes nyalo somo to neno ka pap owacho kama I don't want to blame George will tell you what he thinks is right whether it's political or not political but that should not be carried because it's not holding any position in ODM but as an individual and right gira teacher mar wacho gimodwa timore nade modwa wacho so whether you like it or not and Homa Bay is polarized yes as we speak Homa Bay nyocho bedo polarized opogore no bi opogore nikech ne nitiere joma ne gombo ni mondo giyud thuolo mar dhi yiero but the party no neno ni kawatero joge yiero kokwa build consensus to wadhi bedo gi tich matek koro in miwacho no yombi ni nyogoni kura kanye pod nitie chance nanyisi ni wan demokrasia marwa sani bedo gi ndhadhu kendo bedo motegno and wach moro ni party marwa ni loose grip is not there the party is growing stronger ODM is going stronger adanyisi in East Central and Southern Africa the only party Mwangen is stronger than us ANC ma
South Africa. Party masani dano kwedo ODM. Dano wach kamono otamore. Adwa wacho ni nitiere gik moko ariyo. Yes. Nitiere the party. Yes. Gi structure mare, gi value mare. Party marwa sani even has en nyaka gi headquarters mage. Like most strong parties. Yes. Makidhi tido ka en gi structures mage. Okay. And things have improved a lot. And kaka ja kanyo mar ODM, ang'eyo ni the party structure wise is growing stronger. Membership wise, we are becoming stronger. Unlike in the previous times. And let me just finish this. Yes, please. Somehow we kodine, kang'eyo the kaka the party operate, and starting from 205 kan the party obiro nyaka sani, nitiere lokruok mang'eny. And mano medo na wach ni wawe weche mag yiero. This year is even not as bad as the previous years. Moro chano tek, nine gore, court cases neng'eny. This time I've not seen as many cases kaka ne wan go 2017. We are becoming of strength. Ipani ane mheshimiwa, Yes. Mundawed fair ni in. Ipani duonde mangur mawachene gi pingo ODM. To kod duonde mawachene gi siro ODM. Mane malach? Joma wacho ni gisiro ODM ng'eny. Moingo jok mawachene Joma wacho ni gipingo ODM. Okay. Anado na wacho ni ok en mana kaluo kende koro. Yes. Sani wan nyaka gi joma wacho ni ODM is you know like wanyisi party leader marwa. Yes. Ma en Raila Amolo Odinga. Yes. En ng'ano masa also become of age. Okoma. Koro gimodwaro manyien malich ahinya onge. And as the party leader, mondo no kaw kata mondo Martha Karua. Yes. Nobody expected ni Jakom de kaw Martha Karua bet running mate ne. Yes. Because jineng'iyo character mar Martha, Yes. kaka very strong lady, long ni iron lady. Yes. And jineng'iyo ni Jakom would not be comfortable. But because Jakom also become of age. But why did Jakom agree? Yes. Because Jakom has come to the level makoro wachani, it no longer matters. It's not going to be about me. Yes. It's about a leadership that can deliver our people to a better thing. Hey. So if Martha is strong, yes. So that is the right person to go with. Yes. Manyiso ni podun kare. Yes, we are very okay. And kilo se wach mar Martha antiere wach mantiere boke makawuono manyoro gokinyi. Mane wacho ni thoth oganda go eko ng'iyo ka jok ma kama udhiye to Ruto biro toku to yweyo. Kama udhiye to Ruto biro toku to yweyo. Be paro ne effect mar Ruto pod nitiere e Mount Kenya pod tamo koso kuchana. I don't know what ni gima Ruto timo no tiene ne ya. Yes. En ng'ama now reactive. Kisungu longo ni reactive. Yes, yes. When we set the pace and he follows. Ng'ama onge gi program mare e siasa ka. Yes. Kata mana at the grassroots level. Kain gi opponent mena no makiwuok isoro mo to biro. Yes. Tiene no onge agenda. En ng'ama koro panic. En a panic mode. Yes. Kuro okonyal loso program mare ma watni an ka wuono ka abro dhie point kinywan Nakuru, yes. Kinywa dhi Eldoret, but because ong'eyo gima opponent ne timo, kuro dwani mondo counter. Okay. That counterproductivity, yes, is not good for politicians. Ngato kopo awatimo penj ta kopo. Ikopo answer. To dongo inyalo kopo answer to. Atimo penj makalo nikech amedo gi maga bich mang'eyo tamedo ga par mano ok tie siasa. Mano ok tie siasa arad. Siasa ogo. Lai wacha ni mano ken mar siasa mano mana menyalo time class kamoro mantiere live chedo mari mar Kuku Mar Wach Mheshimiwa Steve Owete. Mheshimiwa team nitiere mano donjo Kisumu County. Okadelo ng'en team manyien, en team osegabedo kar kairi, team mar Mheshimiwa Jack Nyanungu Ranguma. King'iye bineno ka Mheshimiwa Ranguma ndi kod chance Kisumu? Mokwongo party mare miluongo ni MDG. Yes. En party mar migosi kata moluor Chieng. Yes. Ma Uganda. Is Chieng carrying Chieng himself. Yes. They also support Ranguma ni. Yes. Mondo wach ni an kaka party leader. Yes. Mai gi modori mondo wayudo Kisumu bed under my party. I'm not sure. Katamana Siaya. Sure. I'm not sure. Katamana it's not come out. Yes, yes. Katamana Siaya kuma itisha. Kampeni kanu chakuri nyoro dek bari kodo chiko Mheshimiwa. Yena yamo na wache gi party. Yes, please go ahead. It's him saying in Siaya. It's not him supporting maonge gi candidate mare Siaya. But that is not important. Yes. Ranguma no se mi thuolo mar bedo governor ma Kisumu. Legacy mare ang'o mwaparego. Ang'ano timo maduong' mi jo Kisumu wachi. Yes. You know, somebody kaka migosi Outa en senator. Okaw senate mobolo piny owe pap. Masani Professor Jiendo okaw maonge kitanga mochung'e kode. Then you do not tell me ni nitiere issues. En masa moro okaw gino timna nade obolo piny talo no jopiny momiye oweyo wacho no dhi chung governor okotimra nade okochung. So team mar Ranguma gi joge. Yes. There's nothing magin go magibiro godo nwa manyien. Gin gibiro gi their
emotional feelings niyo nyongo nyakwa ter dala. Uter dala no timano. It's about objectives magu. I'm yet to see gimagi stand for. Ko pogore gi wacho niya nyongo nita winjo froyo nyisi ni nyongo kwodhe ot ni mano ko uta wuoya ero ni koro ot dum ni Kisumu dongo dum mago siasa magano. What dwaro issue based politics? Yes. Okwadwa siasa moko mag wacha gik moko ma do not make sense. County government achiel kapok idimane achiel gik ma magiwacho masa moro imbere kara pok iwinjo koko man ni chiko iti mana maidore mondo giwacho ni Kisumu County leny lakini oko mar Kisumu County ok leny. Giwacho ni pesa mar World Bank emotiyo Kisumu to pesa ma biro mar japiny chande to cham morumo. Koro wanyisi this is very good. Gimawacho is the truth. Yes. Ni pesa mar World Bank nyoko biro ka. Ni pesa ma to cham. Wanyisi. Okay. Pesa mar World Bank no biro to no biro nyoro. Yes. No biro ndalo mane rangu mane governor. Yes. And they failed to implement these projects. And you know what that means? Yes. The World Bank, they don't have funding. Or quite for 5 years. Yes. Nikechok never implement at the right time. But pesa. No. But pesa. Tomorrow pesa mane go bini kendo. Yes. Okobiro. Economist Mheshimiwa Steve te to chamo moko. Samo we kodini. Yes. Nyongo implement. Yes. Most of the projects my KUP and the World Bank funded projects or team Omyo Kisumu line to county allocation. Pesa mane biro mar county allocation. Yes. Adwa nyisi as the budget share. Yes. We always have an inherent deficit because we don't collect enough. And 2, we have a problem in the county on P&E, personnel emoluments. 3, we inherited a wallowing 6 billion pending bills. A wallowing 6 billion. Magi excuses, Mheshimiwa. Not excuse. No, wawacho ni pesa changu. No, Mheshimiwa, just a minute, Mheshimiwa. Debe ni pesa ni modongi kete, motigo dogi eki, gino kagibi. Mamara ja pencha kende mabiro Kisumu County. You want to tell me ni deo kutiyo unisi jopi ni oyo, ne wani gigope? No, we have worked. Yes. We have worked. Yes. No, can you give one word now? In each and every ward. Yes. In each and every ward. Yes. There's been an allocation. There was 30 million. Yes. Initially it was 10 million. Yes. There was 30 million. Yes. There was 20. Yes. There was another 20. Yes. Every ward. Yes. Someone way kodini okotigi donor funding. Kidi hospital mobinu mawachoni mano gergi pesa mar yes. County. Yes. Iwinja? Yes. Kidi direction mwagera beach kulwa East Kacha. Yes. Mago pes county. And I'm only talking of mana mimi na example mar ward na. Yes. Kidi all the 35 wards. Yes. We have projects more ward based projects. Okay. Pesa no tiyo. Yes. Okay. It's fine. Live Chenro Kuku Mar Wach. Zero Babel director marangiso ndakika dekende weche podu thoth mokalo wach mane Mheshimiwa John Badilo se kawuniri. Wache demands mag Kalonzo Musyoka as to watie kodaka gi wach niri mar future mar Mheshimiwa Steve Wete. Nike thuolo ngeny, thuolo tin to gik monego watch report thoth mokalo. I'll give it a date madam watch very fast around. Okay, please. Achiel. Okay. Watch mar Kalonzo. Yes, please. Dwana wene jakom. Mondo gi handle. At the level, and I believe in the leadership of Jacom. Yes. He has the capacity. But demand Kalonzo. Demand go. I don't want to look at it because demand Magego is supposed to disseminate. Everyone not want to ketwa. Okay. Or lose focus. Okay. And it one young want to name powers. Madire. Nidiri jogi. One focus on presidency. Sasa mi pingo uto ni tere kat badiro. Dimwadwaro. Dimwadwaro in presidency. Okay. So demands go. Yes. No demands. Yes. We are still focused on where we are going. Yes. Apenyi Mheshimiwa. Obedo honest ko. Yes. Watimo kodi biashara mokuongo. Iluoka. Tamaji iwache street kairi. Mar ariyo iluoka. Mar adek anyono matek ni oyo. Mwangindo koro Steve okluoka. Ere kaka poda bebe. And yena mwana watch get disclaimer. Okwa watch ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga osebedo kawuondo Kalonzo Musyoka. But what you get terms ma Kalonzo tiyo godo. Please go ahead. Kwa winjo rekodi Haron. Yes. Ni wadhi kao machine studio ni wadwa kao. To kwa hiyo studio ni. How do you expect ni mondana mi part of gimane dwaro to gino kwa yoda? Dogo luongi compound. No. The point is what we agreed on we did not achieve. Fair enough. So that it means the agreement mane wan go no. It's not binding. Okay. The basis. Yes. Ma the contract man was signed okotiyo. Yes. Onge ni single day ma Kalonzo nyalo point out ni Raila no wonde ango. Because it was about presidency. As Raila become a president, this country has never been. Mokadek. Marareyo. Marareyo. Yes.
Iwacho ni Mheshimiwa Mbadi no wuoyo. Yes. Mbadi nigi on the 6-piece thing, eh? Yes. 6-piece, what do are the strength of the parties? And we cannot throw our parties to the dogs. But you watch ni kick mondo mi wangi ODM kende wangi Azimio tek mondo mi party kura mora mar jakom kinende. Let me tell you. Yes. Let me tell you. Yes. Kura mar jakom kawadhi kata sama adwa miya an example maero ga miyo ji kata oko kucha. Yes. Kuru Kenyatta ne gine Jubilee. Ruto no biro gi URP. Yes. Uru no ling ni at least Jubilee miye presidency. Huh? So he didn't look at it Jubilee ni. Ere joge ma strong manyalo bake up. It got to a point makuro kuno nyal tiyo. Yet to go out of the way mondo dhi wuogi Raila mondo joma loyal to ODM party ka. Koriwa gi joma loyal to Jubilee party mondo gilosa no okonyo tich. Otherwise no dhi bedo impeached. But this is the fear. Yes. Manya komnyo wacho nwaka. Yes. Kikwamie presidency mango maboch. Mheshimiwa asiro tam mar gima molura ile mondo dinga dwaro. Yes. Nikech en ngama dhi manyo komker odwaro joge making a lot of sense. Mano nya komie bedo fair ne. Lakini kama okoyiere kodi ni wacho ni migosuru Kenya deno bedo impeached. 202 joge Kibaki ne tin Raila ne nikolo ji mathoth mokalo ne gipogore paro bang' seche mane osetam ni mondo mi katiba ok nyal loki mondo ket lemnero mar bedo prime minister's position. Ntiere ndalo moko bende in history mar Kenya kairi mabende Moi Murodongo ntiere koda gi ji matin e bunge pok wach mar bedo impeached osegabiro. 207 bende gosi Raila Odinga ne nikod ji mathoth ahinya maingo mage joge migosi Mwai Kibaki koda ka gi PNU. Impeachment ne onge. No, emo mi adona wach ni ya. Yes. The same examples mi chiwo. Okay, that's easy. No, ema wacho ni the same example mi chiwo. Yes, yes. Dine bedi ni Raila okoyie mondo gibed together. Yes. There would be no peace for Uhuru. Moise deno dwar mar gole deno gole kom. But because he was looking at the thing, if we are able, can you disagree? Let's go to Mwai Kibaki and Raila. Yeah, 207. We had the numbers, yes. But the agreement was that 202, we get 207, 202. Yes. We had the numbers, and we said after 100 years, 100 days, yes. Prime Minister position. But it didn't work. Yes. So there was we fell apart. And because Kanwadi referendum, we carried the day. Kibaki was beaten. Yes. A sitting president was beaten. And it was an embarrassment. Yes. Okay. Yes. Banana. Banana orange. Orange carried the day. Yes. So he was beaten. The president no law. A sitting president. Moving forward. Yes. Moving forward, politics is a game. And if you stick to the rules of the game, keep to go pap. Yes. To luongi gi kochoko. Niwe ngama chelo donji. Kaina good player, tipi bet pap, ti support ngama donjanga e pap. Good job. So ibro luongi kendo when the time comes, or inyalo luongi for a bigger thing. Yes. Good job. Defender mar party. Defender mar job. Wachako dogo timu kene chieng machielo iluonga ni Haron Otieno kama na jido teman tiere kamera ka chiel to koda ka office nero mar Mheshimiwa Steve mabene tiere kaire manene Mheshimiwa chopo e wang sa Zeru Babel yokwil godo head of production kendo motele chenu ni nyenga en Haron Otieno watime kendo juma manyien.